school. Okay. Kama na hinyawe rock seni ngeni ngeo ni chalo ngamo se bude sector ni mologe gite. Tisebede ko migni adi ne chako nango. In fact, an gi chiegni pradek. Oh. Etijini. Yeah. Tijni anachaka kaka nakunga chako kaka guide. Kura tima katu later kukaduoga di college ma an certificate na agutali. Koro an awuon na donje tijni kalure kaka na achake kapok asome to nono kuber na kuna at least mabed certificate na tim tijni. Koro tijni tich maber sana ne an awuon nikech omiro mo gima ng'eny opogore. Ero kaka ne kuongi bedo guide kae to bang'e wacho ni dwa dok school mondo isome. Ere ber kawo thuolo mondo idog itiegri e gima idwa timo kata kae no ohala kata kumari ng'ato nyacho ni dongane mara ng'ama dhi riemba na onge otas onge. To en mari tiwacho ni nyaka idog misom. Ere ber dok e school mondo mi iyud tiegruok makare mar timo ohandi? Dok e school ber nikech ing'eni kata inyalo ng'e driving tionge license. Koro ing'eni ok yini bede ndara. Koro na time mondo kura bed gi barua manyalo time. Kaka kura time sani ni. Kura na bedo guide. Ang'e guiding, management, to gi anyalo tero ilo kamoro amora sama okadich. Like nyicha wuok tarik 5 naduogo nyoro. Koro dhi adhiya kodgi kendi? Adhi kodgi kenda. An atimo duto te, ok ni abedo office tago computer. Adhi pap, atimo marketing, atimo management. Mago te anyalo timo. Sami wuok gi welo, in kendi kodgi gari. To ng'ato to oro dereba gi guide bende ni iye kata ni nyatemo gite. Diponi ma en achiel kuom yorego ma bende ni ng'ado god expenses ma samoro nyalo teri asara. Ok en kamano. Ing'eni samoro gini welo moko mag request ni nyaka teri. Okay. To gini welo moro mo gari achiel kende. Koro mondo mi safeguard tiji nyaka idhi kodgi. Nikech ka gidhi ng'ama chielo mok ihero cha to gibiro lalamika kidogo. Koro mano omiyo samoro adhi. To ka en tich ma ok ochuno nyaka dhi to deba dhi gi gari. Onge problem. Ang'o miyo wendo wang' insist ni modwa dhi kodi Middle? Samoro osebiro midhi kode. Moneno kaka itiyo kode kata kiwuotho kode. Explain gik moko ma understand, riembe maber. Gimoro amora ok yara kisha ichopo in time. Mano gima wendo hero. Nikech samoro idhi kawe e airport. Ichopo sani to olor sa 2. Odido se chwanye. Samoro chopo in hotel tideko. Iyudo ko se chwanye already. Koro kata kuondi ne nyiero to wuondi nikech wedo ga very sensitive. Kidogo kode milore ni to click gi to donjo office kucho. In kichopo office kinyiero